Erokamano kuom keto Ramogi TV ka endi wadhi chenro mar ariyo mar kidieny mar ariyo mar duol kamogo mbaka gi Honorable John Mbadi men jakom mar ODM kendo jaod bura bende mogwel. Erokamano ahinya kuom miwa sechegi. Nyocha uchako chenro mheshimiwa mar ndiko ji kaka jokanyo mag ODM. Chenro ni osechopo kanye? Erokamano Trevor kendo kuom gwelaka mondo wago mbaka gi jowa ma winjo dhowa oganda wa ma joluo kachiel gi jo kanyono mag duond bura mar ODM. Adwa ni akete maler ni ok ni wachako registration. Wachako gima kisungu luongo ni verification and registration. Yani ka uthuolo ni mondo ing'e ka be in achiel kuom jakanyono mar duond bura mar ODM, to ka ok in jaduond od bura mar ODM to in gi thuolo ka in gi gombo mar bedo kodwa kanyakla achiel mar registration. So verification e namba mokwongo, nikech ng'eni wechewa mag political parties gi register political parties seche moko makosa ng'enye, jomoko igolo e duond bura mar ODM ka gin ok gipuodho. Jomoko bende samoro nyalo nwang'o ka in e chama moro ma ok ne onego bed ni intie. Koro watemo wamiyo ji thuolo mondo orangane ka gin joduond bura mar ODM kata ka ok in to idwa bedo ti register. Koro eka wachake process onyocha kwa chake biro ochake gi Siaya chieng' Jumamos, then nyoro chieng' Monday nyo wan Homa Bay. Koro pod wabro dhi kamano e counties mamoko nyaka wane ni wawuotho e ng'eny counties me Kenya ka kapok watimo yiero ma party biro timo chakre ka dwe mar Ang'wen higa manyien. Wabiro lande ayanga National Executive Council Committee mar bura kata kuku mar duond bura mar ODM biro lando sama wabiro timo yiero ma gwenge kucho. Ndikruok ni to gi cheko ka in jakanyo